Nyakorom gajuang kopogre gi mano bende par ni mana kana senyisi nyalo tudri kodwa achiel kachiel abiro bedo ka somo weche makamago kwa dhi nyime gi chenro makama. Kopogre gi mano hami weche motenre kod somo. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ogolo chik ne jalup chancellor mano mar mbalariany ma Nairobi kaachiel gi duol matayo mbalarianyno mondo ti kanyakla e kelo kwe kendo neno ni somo odhi makare. Machogu moloso e boma ma Nairobi okoni kaka jatend migawo mar somo okomor kod gwandruok mosebedo e mbalariany ma Nairobi kendo nyaka koro telo ariyogo owinjore mar tiyo kanyakla. Okoni en gima osetwagie kendo somo dhi dokie wang'e maonge rochruok moro amora. Motelo ne ma duol matayo mbalarianyno ne omiyo jalup chancellor Joseph Kiyama yueyo ma adundo gino mane okelo pogruok e paro e kind jopuonjre kod moko kuom jotije mag mbalarianyno. To hearing more about how we can all now want to give that you think bro you can be able to support us. That is not going to be anymore because we cannot be able to encourage wrangles. We are dealing with the 5 big agenda in the University of Nairobi, and if you were in Serena yesterday, you must have heard what we want to do. We want to be focused. We want to support each other. So we have given very clear instructions that the Vice Chancellor plus the University Council must work together in order to achieve goals and objectives by the University of Nairobi.